Wacho ni subjects combination kae madhi bedo ka karango ne dier skul mane madhi bedo ka ka irango. Nitie skunde moyudo mor ahinya e gwengewa ma Nyanza, skunde moyawo 20 mano tere rang'iny no mano mar national mano kirango higani. Kendo paro mantiere kar ka idhi bed ka ipogo gi e yo machal nade nikech sani ok dhi bedo kanyo ni jok moyudo 400 dhi kanye, jok moyudo 300 dhi kure, jok moyudo 200 dhi e skunde mage. Sani wadhi bedo ka kod weche gi mag arts, wan gi social sciences, wan gi STEM, jogo madhi e vocational and technical training bende mantiere kar kanyo. Mano wach ni en integration machielo mantiere kar ka. Subjects gi gin mage nikech sani gintiere kar ka achiel kachiel kit somo mopogore opogore ma gin godo kwano, kizungu, Kiingereza nitiere kar kae, nitie social studies, nitie science. Jok moko bende timo weche mag dini mantiere kar kanyo achiel kachiel. Ipango ipogo gi nade nikech jomoko ne wacho ni kwano ok dhi bedo nochuno kumoro. Adieri mar wach en mane? Adieri makende en ni kwano nitie. To en mana kwano ni koro idhi poge tieng' diriyo. Nitie pure ma koro joma dhi timo atima kwano ma en pure math to gi joma timo basic math. Koro kwano ni to entie tidhi poge. Omiyo kipenja ni to skunde wa nyo moko ne mor nikech samoro oketgi e kiwango mamalo. Naneno kaka skundewa kaka Ogandi, naneno ka ji celebrate. Mano is a good thing. But kaka koro wadhi gine wan gi pathway adek. Pathway adek nyiso ni skunde wadhi yiero kata subject combination wadhi yiero. Kaket subject combination gi ema dhi terowa e skul mwadhiye. Ok adhi yiero kaka nwayiero chon ni an adwaro Alliance, an adwaro Ogandi, an adwaro Asumbi, an adwaro Maranda. Hapana. An adwaro kadwaro subject combination madhi timo, kadwaro social science, adhi timo subject combination madhi timo ni ema tera e skul ma offer. Koro kaseyiero subject combination ema tera ni oh, subject miyiero gi teri Asumbi kata subject miyiero gi learning areas miyiero gi teri Maranda kata teri Maseno. Koro ok wadhi yiero sikul. Adwa ni jonyuol mondo ong'e maber ka gidhi timo yiero ni ok wadhi yiero sikul. Wadhi yiero subject combination and subject combination ema terowa e sikul mwa